Ng'anyo mar lakteche nyakoro Ramogi pod medo dhi mbele pacho ka pod geno ok chal ka gima biro machiegni ka pod lakteche oramo mar dhi mbele gi ng'anyo ma kamano. Piny owacho bende pod onge kod duoko ma lakteche dwaro nyakoro Ramogi. En wach mwamiyo dhiang' ma kawuono chenro mar rameny piny kaachiel gi chamoko mag motuje gwengewa ma pacho kae. Kata bende ng'eni ka en Jumapil kama wan gi rameny piny wadhi manyo wechego motenre kod koth mapek mosebedo ka chwe nyakoro Ramogi. Ka bende dhiang' ma kawuono adhi bedo gi wendo na Wycliffe Ogongo ma en jalony ma weche mag alwora kod ritruok. Wadhi ng'iyo mago motenre kod koth mapek ma osebedo ka chwe to ok mane gwenge ma kaluo kendo nyakoro Ramogi kata boma Nairobi koth mapek ni osekelo kethruok. Ka bende wabi kuku mar wachno e chenro ni mar rameny piny. To mokwongo magi thuond weche. When the government is trying to threaten us, they're actually risking the lives of patients. And we do not know to what extent. Tomorrow at 9 a.m. we shall be on the road. Lakteche oramoni ok gidog chien kata bang' ka tendo bila nomiyo gi siem ka kiny gichano bago ng'anyo mapek mar sundo piny owacho. The Constitution 2010 has had envisioned a harmonized approach to the determination of salaries, allowances and benefits. Serikal omako chung' motegno ewi pek mar chulo osara mar jotije mage omiyo onge chenro mar medo jotich osara machiegni ne. Nengo stima olwar gi 13% bang' siling mar Kenya yudo teko to kod lwar e nengo mar mauta. Orwako pachi e chenro ni mar rameny piny nyakoro Ramogi be thuolo mar go kodwa mbaka wantiere live mar ote machuo kari adek auchiel no ka bende wantiere Facebook kacha live wantiere YouTube bende Ramogi TV Kenya live nyalo miyo pachi e weche gi achiel kachiel wan bende ganyo gi jaloko marwa Belinda Adhiambo. Nyinga Lydia Okeyo machiegni. Riwruok ma okelo kanyakla jochiw thieth duto ma pacho ka koro dwaro mondo mi chuoga puot mabiro rango kendo golo paro mar tieko chandruok duto makoro kwako sekta mar thieth thur kae. E twak margi kod jofwambo ma Nairobi giseyo weche ma idiro kod apisas mag piny owacho magikoni onge rieko mar ariya e wi thieth. Kaka jutho mondi leronwa gikoni pod gibiro dhi nyime kod ng'anyo margi kendo odiochieng' makiny gibiro dhi gi mbele gi ng'anyo no. Riwruok makelo kanyakla jochiw thieth e pachoka koro koni gidwa mondo mi los aput mabiro konyo piny owacho e golo paro maliw ma otenore kod weche mag thieth. E twak margi kod jofwambo e boma ma Nairobi gikoni kaluwore gi kaka jotelo mag piny owacho loso gionge rieko makare wi thieth kendo winjo tagi kaka iriembo sekta no. The way the government has been talking, it means that there's nobody who understands these issues of healthcare. I think it's high time that they have a clear task force to look into this workforce issue that workers that has failed to be handled for over the years. Because we saw they did one for education, we have seen one for security, we have seen one for prison, and they give actual implementable frameworks. Bende jokanyo mag riwruogni koni gionge yie kod lakteche manyicha okelie pachoka. Giyango ni penj ma ota kod duol mapuodho lakteche pachoka. Laktar achiel kende ma okadho e kwan mar lakteche duto manyicha okel koa oko. Today in the interview that was being done by KMPDC or by Medical Council, all the doctor foreigners that were brought in failed the test except one. It means that this craft, these specialties that doctors are offering in the different hospitals, the craft that they've mastered over time, offering in the different hospitals, the craft that they've mastered over time, they cannot be replaced by picking people on the streets or picking everywhere. So it means that when the government is trying to threaten us, they're risking the lives of patients. We do not know to what extent these doctors who are engaged to arrange risk those particular patients that they are having. Bende giwito ko weche ma ogai mar obila Jafet ko menyondi ko e boke mare kagikoni poni nitie ji ma obila oseyango ni rocho ng'anyo owinjo bed ni osemakgi. Yeye badala ya kusema kwamba ameshakamata wale ambao wanapanga kuja kuandamana nasi kwa ajili ya kufanya vurumai ama kulete vita, yeye anatuambia kwamba amejua hiyo iko. Angesema ameshika Gibore, ameshika Davji, ameshika Washira, wale ambao wanataka kuja kufanya vita wakati ambapo tunaandamana. Hiyo ndiyo kutekeleza sheria. Kiny gichano bago ng'anyo magala moro e chuny boma ni ma Nairobi, ng'anyo madhi kelo kanyakla riwruoge duto mag thieth. Government is trying to employ some evasive tactics
so that they cannot come to the table and negotiate. I must remind Kenyans that there is an active court order against the governors and the Ministry of Health, directing them to sit with Kenya Union of Clinic Officers to complete the CBAs, and the governors are in contempt. Tomorrow at 9 a.m. we shall be on the road and we shall sing, we shall use vuvuzelas, we shall use whistles, we will not be cowed, and we will do what we want under the Constitution. Kawuono lakteche go bago ng'anyo e chuny boma ma Eldoret, ng'anyo mane odiochieng' mar 33. Judith Omondi, Ramogi TV. Jatend jotije sirikal Felix Koskei omako chung' ni jotije piny owacho ok bi medo osara machiegni ni nyaka ochumi mar Kenya bed motegno. Kolose romo mokelo kanyakla apisa mag sirikal matwak e wi yore mag duoko piny kwan omenda ma itiyo godo e pachoka ne chudo mag osara. Koskei owacho ni osuru ma ichoko e pachoka itiyo go ahinya e chiro uchumi ma ok medo jotich osara. Chris Owino noluwo romono Bomas of Kenya kendo miyowa ler e wachno yo machal kod ma. Gala moro matwak e wi duoko piny omenda ma sirikal tiyogo e chulo jotich mage osara ochakore ayanga e kar romo mar Bomas of Kenya. Kaka yo mar duoko piny omenda makamano nyaka tamalo 35 mar yuto mar piny Kenya, winjruok e wi medo osara jotije mag sirikal nyaka bi nyuano duol mochung' ne ng'iyo osara mag jotij sirikal SRC. Similarly, the unions and also the employees should not agitate for salary increase and sometimes unreasonable allowances without applying and checking the trends and the economic performance of the country. It is foolhardy to ask what is not there. We need to be honest to ourselves and have a conversation. Regrettably, this has not been fully achieved, and several institutions continue to issue guidelines and to negotiate CPAs without adequate involvement and consultation with all the relevant stakeholders. This is a situation that we need to correct with urgency. Jatend jotij sirikal Felix Koskei wacho ni mae dhi tieko ywaruok e kind sirikal kod riwruoge makedo ne ratich jotich e wi rem keto e tim winjruok ma kamago e ndalo mabiro. Nyeri Mutahi Kahiga lei onge mar e winjruok ma kamago oseketo gavana Sekinakur Gasumbi kod riwruoge mag lakteche ma owacho ni sieko kod dwaro matek keto e tim. The world has never seen such a CBA, because I have been in unionism, and I think that is the most ambitious CBA that we ever had. As long as we continue allowing unions to negotiate and push us into corners during those very opportune times, the country will continue suffering. You need to have a peek into the CBA that the doctors are talking about, and I can tell you it is unaffordable in this country. If we went in that kind of way, we must also justify why a doctor must earn more than a chief officer. A doctor must earn more than a CEC. Discussions is never about we do not need trade unions. The discussion is about when you enter into a collective bargaining agreement, ensure that you have the money to pay. If you sign collective bargaining agreements and you do not have money, you will end up the problem that we currently have. Governors bende dwaro mondo sirikal mamalo otiek chwalo tije duto mane onego chwalne telo mag gwenge kaachiel gi miyogi omenda moromo. E komachielo, duol mar SRC dwaro mondo sirikal mamalo kod mago mag counties obed kod register achiel mag jotich kaka yo mar tieko midhiero mag jotich manyawawa. We had a presentation that was talking about having a one payroll for the whole of government, which will help us to be more efficient and to remove any loopholes that we see in our payroll systems today. Felix Koskei bende yango ni jotij sirikal ibiro mana medo sara kaluwore kod chal mar uchumi. Any negotiation for improved salaries, wages and allowances must be cognizant of economic growth projections and trends. We cannot have systems where employers take action on terms and conditions of employment without having
a conversation with those charged with revenue generation and collection. Romo makamano idhi loro ayanga chieng' tich ang'wen jumani kod jatend piny William Ruto. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Gavana Masiasi Mbarati dwaro ni tim nonro ewi gino mowacho ni nitie maling'ling' ni tendo kwach kich ma Kisii chano make kanyakla gi johera mage 14. Harati monde kodhoge ka obila ma okwach kich Nairobi kotenegi okinde mage James Orengo gi Otiende Amolo wacho ni owinjore non gima omiyo itimone apedha ka chich ni en gi gilweny. We have handed a copy of that clip to the police also this morning and this afternoon, where a police officer, a CCIO in Kisii, is recorded giving instructions and giving insights into how guns, firearms, and other things are going to be planted on Governor Arati. Partly is to make sure that Governor Arati is not given the space to undertake his duties as governor of Kisii. This is a unique complaint. Governor Arati has lodged a complaint with the DCI against the DCI. So we want to see the action that they take, because the alternative is to take the law into our own hands. But as counsel for Governor Arati, we have lodged the complaint. They've assured us there'll be some action, so we went to await that action. Sirinya kaunti ya Migori kama piny owacho ma kaunti ya Migori ochako chenro mar chiwo omenda mar basari maromo milion 120 ne jopuonjre 10,626 e kaunti mangima. Kuom omenda no jopuonjre mantiere skunde sekondar maromo 16,296 yudo omenda maromo milion 81.4 kamago mantiere kuonde tiegruok maromo 2,324 yudo omenda maromo milion 34.9. Gavana Migori Ochila Yako wachonegi temo neno ni kwan jopuonjre mathoth manoro kwayo magi yudo omenda ni mondo mi ojol sombgi. Ochilo wacho ni giweyo chenro mar jolo somo mano otisi kaka Governor Scholarship mano ochai kod Governor machono Kotho Bado kendo omenda gi koro ipogo jopuonjre duto ma oro kwayo magi. Rio no wabiro puonjo nyithindo mag secondary school 16,296 ma biro kao kwan mar omenda milion 81,480. Wan kane wadonji office ne wayudo ka Migori County to gi Kenya bende nigi nyithindo mang'eny motimo maber gi ma ok otimo maber ahinya, to duto te dwaro en achiel, ne gionge school fees. Omiyo ne waloko policy no ma wako ni kar miyo mana nyithindo manok tiweyo mang'eny oko. Odidi lunyo ma kar tin ne koro wapoge ne nyithindo mang'eny. Jodak magwenge mag tong ma Angata Barikoi Transmara South koro dwaro ni jatend migao mar arita otima pedha e tongno kod gweng mag Tembe mayudre Kuria ma ugwe kalore gi arita ma onjawre gwengego. Kane gilose gweng ma Angata odiochieng' manyoro, jodak go nonyiso e chuang margi ewi arita ka koro gidwaro apisas mag arita otima pedha ne joma timo monje gwenge makono. Nyaka sani pod luoro nitiere tong mar gwenge ariyo kalore kod tulo masiko muoch sakasa ka bende gi kwano lal mathoth. Kwa hapa hivi kwa mashamba kwa kisa ambao ilitokezea kutoka watu wa Migori ambao waliwahi kufika hapa na kuanza kufieka mahindi. Tumeshangaa kwa hiyo kitendo wamefanya, sababu hii kitendo kilifanywa si ya binadamu. Binadamu wote huwa akati vyakula. Hii ni ya unyama kabisa. Sasa sisi tunalilia serikali atuone, na mimi nalaumu serikali ya Migori sababu hawaelezi watu wa Migori ukweli.
hatua kali ichukuliwe. Nataka nishukuru kitengo cha polisi, RTU, ASTU, upande wa polisi wanajaribu kung'ang'ana, lakini kuamkia leo walianza saa 1 ya usiku wakafyeka mpaka saa 2 asubuhi ndio akapatikana mahindi yamefyekwa eka 13. Na hii sio mara ya kwanza. 2013 alifyeka, 2014 hadi leo kila season wanafyeka. Hii ni gharama kubwa sana tulitumia. Pia serikali iangalie. Hata wakiangalia saa hii chini ya mahindi yenyewe achafuta sian kumaliza. Niliweka chuzi. Tunaomba msaada kutoka kwa serikali. Tumepata hasara ya ekari 13. Sasa hii kijana atakula nini? Na amefika mahindi yote ekari 13. So tunaomba serikali ya kaunti ya Migori ikisaidia na serikali ya hapa kwetu wasaidie sisi. Jodak ma Kibra koro bogo lungo ng'anyo maratipo kalore kod rach marapaya ma Kibra Drive makoro rocho yore maguoth. Jopiny wak ni tich koro tek ya pano kalore kod wach mar koth masani chwe pacho kaja. Fom marwa Eriko Wenga larono mathoth. En apaya ma ok makina nyaka kianda e kadak ma Kibra kendo mana kaka nenore weg geche ka achiel gi jopiny winjo matek. Apaya ni konyo jowuoth mawuok Lang'ata ka achiel gi jogo mawuok Ngong. Rakamano sani wuoth tek kendo jopiny wak mokalo. Barabara wani nigi buche mang'eny seriously. To kirango chien kacha nitie ka gari la mos kalo gi abwe kanyo. Sani koro king'iyo kanyo no ka gima karibu bur chiegni donjo nyaka piny ma gari la mos. Ma ibro po kata ka samoro ja pikipiki moro biro molware bwoe kanyo nikech ang'o ndara ni osebed kiweye ndalo mathoth. Gilos nwa ndara wabede gi ndara maber kaka jomoko bende gi ndara mabor. Driving along this road is hectic. Potholes all over. Let's have a lasting solution to this. Apani ni duol mar kura kendo dweche 3 mokalo apisas mag kura ne otimo limbe mar yango kaka inyalo konge. Kata kamano mano podi ok otimre kendo jopiny koro nigi ote ni jaod bura ma Kibra Peter Orero mabende lero ni osetemo mar sundo gedo mar apayani. Wapenjo tinyiso ni en mar kura en national government. Koro wan kwayo kaka wakaji ma Kibra ni minister ma en Mheshimiwa Murkomen ko yie to mondo bi kende onega kandara ni chalo kech jowa hinyore kata mine ma igi odongo ok nyati kata piko kata mtu kama mbunge wetu tulichagua hapa hata tujui kama anakuanga na exist. Tunamuona tu kwa TV akitembea na baba kule nje. Ndara ma iluongo ni Kibra Drive ni en mar jokura. Asedhi ir jokura ofise kanyo malo nyadibiriyo. Mase wuoyo gi regional engineer Mbaniki mana luongo public participation. Mwabedo go ka mo wuoyo gi engineer mo wuoyo gi the contractor. Mo wacho ni pod oketo gige kanyakla mondo koko biyo tie yorni. Owacho ni yorni en yo mabor ma ok onyal chako kata chako gik go e kore. Rach mar apaya ni jokanyo ma alwora ni lero ni miyo gi lal mathoth. Muda kidogo mvua ikinyesha mara moja mbili tena tunarudi kwa hali ile ile. Garage repair. Hatuna barabara, hii ni samba. Swali ni kwamba hii barabara kweli iko within the city center, city of Nairobi. Kaka koth mapek medo mburre e thuruka e kaka jodak ma Kibra ka achiel kod jowuoth ma kalo e apaya ma Kibra Drive ka nyime kod yuwa kalore kod rach mar apaya ni kakoro gi sani gikwa piny owacho mondo ne ni odondre kod wachni mapiyo. Tok duol mar kura chopo kae dweche 3 mokalo kendo limo nyaka kuonde mane onego darie ji ka achiel gi johala mar chiwo thuolo ne loso apaya ni. Podi okong'ere ni ang'o ma omiyo orak ochung' kendo podi yula ayula. En wich kuot ni mjumbe ni kae to yoto rach to ling kumoling to bok nyal seyo yiseyo party mar ODM modage ni telo ok nyal telo ngi dala ikelo jomoko se kelo bang'e to wewa kama maskinde. Koro contractor no ema koro warito ni mondo donje ground. No wacho no nyalo donjo anytime soon. Tan kaka ng'e kisungu soon can be very far. Amedo kwai ni ko yie to mondo bi nikech wan kaka jokibira wathagore ahinya. Samoro ndara ni nyalo miyo kata mon nyuole mtoka nikech osigo go mani tulu. Eriko Wenga, Ramogi TV, Nairobi. Kora mgajiwang manen chal mar apaya ma Kibra en geno marwa ni bro winje hiwa ge kalore mane na chel kuom gigambe de miyo wa koloni mago matemore kor gwenge mondo miyo ganda yud resruok mapiyo. Dakika na 18 bang' saa achiel midhiambo chendo endamany Kenya entula bende koro wakao yo mokwongo. Fred Osuru nyisa ni en Dandora Phase 2 kaeto wacho ni sani koka sirikal ofwenyo ni omenda ma gintiere go gin mana mar
ok gin mare miyo ji osara. Kare NCAS mane idwa yierka to ne dhi chul nade? Mano paro mogol gi Fred Osuru. Barak Ndama Woodworth ong'er kadem wacho ni en kodwa kwaya kisiwa TTI Bungoma County. Wacho ni weche geyo makare horito twak mara many piny kata kamano wacho kanyo ni koth medo chwe pacho ka garano matek mondo mi sirikal ogoli. Elda Mugambo neno ote marikani Erokana kwa mketu RamogiTV jamta wuda wasi boda bede wachana wasi boda weche gichope yo makare. Dio Dhiambo kantie Kisumu dala Vincent Kajomo kantiere kodwa chendo bende wachana sechekin otoma twak mara menpinya bende biro daka machuok bang manya kono mgajwanga. Eno kanyo ote mara Samito wodo kwala chokachani entiere Madhare North weche gichopone Madhare yo makare. Siposa Kech wacho ni Manyata kano konambuta kothe makelo negi kethro kwa oneni lakteche odoge tich dhano sanetho kendo thieth malongo onge koro gwengewa. Peter Oyier wacho kanyo ni en Mwalo Village kachiel gi nyithinde Beatrice Oyier. Eno bende ote kanyo ma Dr. Henry Julu Okombo wacho ni entie Kanam B location West Karachuonyo Ward County ma Homa Bay kata kamano wacho kanyo ni watch with concern. Haya, Nyabola Peter Nyabola wacho ni Masinde Muliro University weche gichope yo makare sirikal nyakoro winjruok mag lakteche wacho ni jonyuol ne Mzee Almas Nyabola giroda tieno kantira wendo Poya Center okawo mos mage. Fiti Muzomo kani Malindi osechakil nyakoro mgajwa wayo matin mandra many piny kikidhi mabor. Introducing the Viusasa Data Pass Bundle. New way to enjoy your favorite shows on viusasa.com. For just 20 bob a day, dial *544 *25# to get 200 MBs of Safaricom data, granting you unlimited access to shows like Becky, Mwendwa Thapki, Kundali Bhagia, Mapishi Time, blockbuster movies, and more. No registration, no subscription. It's a straightforward pass for uninterrupted entertainment. Watch all day with the Viusasa Data Pass. New Stay Soft Adric Concentrate. 1. It is 4 times more concentrated. 2. It is packed with 4 times more fragrance. 3. 1 bottle gives you 40 washes. New Stay Soft Adric Concentrate. Also available in convenient sachets. Skiza chapa, ushinde. Ndugu yetu anapata shilingi zake 50,000, muuzaji akadala tukimpa tu. Si unaona? Hizi zote ni zako. Unasikiaje? Furaha mingi sana. Si ndio? Hebu wajuze kwa kamera tu ile pale, ulifanyaje kupata 50,000 leo hii? Nilifanya ku dial *487*3#. Ukachagua. Nikachagua nikashinda. Ukachagua skiza tu moja na ukashinda. Nikashinda. Imekupa 50,000. 50,000. Asante sana. Ongezea mama stock sasa. Si ndio? Lazima. Hivi enda na cheki yako, hatusalii nayo. Skiza chapa, ushinde. Gonga ushinde chapa in seconds. Ni simple. Ingia gonga.com, register, deposit, wekelea stake yako na ugonge mamili. Game sasa iko in your hands. Cheza na pesi yako. Cash out winnings at your own time. Gonga ushinde sasa. Hairuhusiwi kwa walio chini ya miaka 18. Imesajiliwa na BCLB number 359. Gonga. Machiegni kendo nyakora mgajwang wadhi mbele gi mag ohala. Jokenya dhi yudo fungruok ma adundo bang' kambi mar Kenya Power duoko piny pek mar chulo nengo mar teko stima. Lokruok ma kama nyiso ni bil mar stima dhi dok chien gi 14% kochakre dweni. Ote ma ochiw gi kambi keyo teko stima mano Kenya Power okang' mar lwar nengo mar stima okel kod teko ma siling mar Kenya oseyudo kipimo gi dola. Bende lwar mar nengo mauta omiyo lokruok ma kamano obedo. Ma bende nyiso ni jo Kenya matiyo gi unit matine 30 mar stima biro chulo nengo mar siling 629 dweni ka ipimo gi siling 700
29 madwe mokalo. Mago matiyo gi unit ma kind 31 nyaka 100 biro yudo fungruok mar 11.2 ka mago matiyo gi unit mohewo 100 yudo fungruok mar 9.7. Grube motingo mago mag mine, jo bodaboda kono moko makwan gi ohewo 50 e ward ma Ugenya oyudo kony mar waya mag gwen maong'ere kaka chicken wire kokalo e chenro mar kuku ni pesa. Koro biro neno ni jodak makono miyo pith gwen ongala manyime. Kanolose chenro mar golo puonje wi pith mar gwen, MCA makono Fredrick Omoro omedo jiwo chenro no ka oyango ni obiro neno ni jodak makono oroko pith gwen kaka yor dongo uchumi margi kod mar jomoko. Moko kuom grube manoyudo kony e chenro no oyango ni giyudo jip mar timo pith makamano kalore kod puonjno mar yuto mar kodhi mar gwen makoro biro konye miyo gi dwachgi. Nyo wacho ni wasetimo nderni, wasetimo pi, wasegedo gik migerogo, koro wadwar ye pesa waroki ofuko. Dongo dibed maber. Nikech adwaro wa mama sama koro kata siasa nitie kata ka siasa rumo, tidwange pesa minyalo tero go nyathi e skul. Kituo inyalo dhioso, koro nya neno ni mondo akuonga kelnu sing'enge. Nikech otenga gogwang chamo gwendwa. Kose project ni wani e nyathi monyuol mayom. Wadwa chake ni kuku pesa. Kuku ni pesa. Kuku? Ai tadwa ng'ento bende yudo ka pesa dier. Okamano. E project marwa ma East Ugenya miluongo ni kuku pesa ni, wa target gurus moromo 400. Wamor kendo wageno ni gwen osng'enge mokenwa mag pidho gwen gi dwa golo wa kama nyocha wantie biterwa kamoro kalure ni wan jo boda boda wasetiyo matek kata kiwinjo ka kisung to chendo kamano to wasetiyo matek kuonde ma wantiere bwaloko ngimawa. En odiochieng' makende mwadwoko ni MCA waero kamano nikech aparo last year kane wan e public participation ne wakwaye ni mine manie East Ugenya watiyo matek lakini wakoso gigo manyalo kelonwa pesa e grube wa kamano. Ten ng'wono maber ni Nyasaye odonjo e chunye gi county government ma Siaya baka wuono omiyo wanet grube. Klab mar Shabana goyo kang mar dok e lig maduong' mar adhula pachoka bang' loyo klab mar Moroni Youth gonde 2-1 ma Jomo Kenyatta Mboleo e kaunti ma Kisumu. Lucky Ochieng noketo klab mar Moroni mbele mana kapok jotugo dhi e yueyo. Shabana noduogo gi liet kendo yudo gol margi mokwongo dakika mar 76 kokalo kuom jatugo Matthew Tegesi. Mana kod dakika 10 to tugo rumo Inoka Gwanda no medo Shabana gol mar 2 kokalo opicha choma. Loch keto Shabana e thuolo mar 17 point achiel tok Moroni Youth nomako thuolo mar 16. I believe that we are going to stay in the league because we deserve. I always say we have a large follower and we want to do them proud. We want to do them proud by remaining in the league. And I believe that the last 2 wins has given us a lot of confidence. And that is what I wanted from the team. And I believe against Homeboys in Homa Bay, I think first our fans have to come. Ng'wech mar resole mar Omoro maong'ere ni Ron Antelope half marathon e tielo mar 2 ochan bago dwe mar Manyien e kar neno le mar Ruma National Park e kaunti ma Homa Bay. Ng'wech ma kamano nochaki e kaunti ma Homa Bay tielo mokwongo manobagi dwe mar 5 higa mokalo. Gi sani ikruok dhi nyime ka jong'wech bende dhi nyime gi timo ndikruok
ne tukego ma idhi bagi kinde tarik 10 kod achiel dwe ni mar abich higani. To migawo ma ochung'ne ohala kod chenro mag limbe kaunti ma Homa Bay Polycarp Okombo oyango ni gisewalo tenge omenda mar milion 1.2 ma ibiro mi joloch e okenge mopogore opogore kochakore namba 1 nyaka namba 10. Wang' ni giome watimo gini wayudo ni Homa Bay County ka nigi kuonde limbe mang'eny manyalo kelo welo mondo odhi one ogandawa mondo owuog oko mondo bi ondikre odhi oringe wachno. Mondo mi iringi nyaka ichul 1,000 mar registration, to jong'wech mathiring'iny mwaluongo ni elites chulo 1,500, to kembe iluongo ni corporate runners chulo 50,000. To gini ben mar exercise mondo wabed gi gimi iluongo ni physical fitness to gi mental health. Ramogi jwange kanyo ema wateke e kidieny mokwongo mar chenro mar rameny piny. Kata kamano anyisi ni wantiere e kidieny mar 2 abende wadhi gomba ka gi wendo wa Wycliffe ma bende osechopo kae. Mano Wycliffe Ogongo ma bende en jalony weche go mag timo ritruok e kind oganda, kaito bende wadhi ng'iyo mago motenre kod koth mapek mosebedo ka goyo thoth gwenge ma pacho ka. En twak mabiro dakika machuok kende bang' ma wasebedo gi jaloko mar Belinda Diambo ke kidhi mabor. Twak mar rameny piny biro bang' dakika machuok kende. Asewacho ni nyathini to kowinja to sani oseguro tiende dalani. In a world where faith, fear, sacrifice, and the complexities of father-son relationship collide. The son must choose his path and his own legacy. Watch this emotional and riveting story of Dennis in Where the River Divides. Watch the best content on the go only on Viusasa. Sasa kwa thao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Nimeget airtime. Airtel Money inakuokolea. Really? Yes. Aje? Ukiwithdraw chapa kwa Airtel Money agents inakurudishia hiyo transaction fee kama airtime. Auntie. Karibu. Shosho. Chiko. Nipotea. Angalia hapo kwa buchari kanjia kako hapo. Oh. Shosho. Airtel Money makes your life kidogo better. Nyakwa Ramogi ne gin ji mahumbgi ne lach kane giloso oganda ne chiko itgi bende kama ne gikalie weche ne dong' matho. Nuna nigo kot kamoro kachacha nogoyo asa madwa wacho wache to go kot to jibiro te Noero sort out dispute. Kata kamano oganda osepenjo ni gin kanye to gitimo ang'o to mosenindo anyuola gi paro gi nade. Igni mose kalo ne gin jok ma ideo to kata mana sigand gi bende ne wuoro. Gisani awuok oko mar manyo gi kata mana nyuola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino magitimo. Riuri kod Walter Nyambaga ka okelo ni chenro mar gin kanye tich ang'wen saa 3 otieno. Kik bai.
ni ano kanyalie gi gima chal. Onge gima dhi timre na meher. Onego ti nikech nyithinda gi jaoda. Nyaka ket chiemo e mesa. Grup mar Sarab makonyoga ji ahinya no. Adwa mondo ilok nying grup no dichiel. Iket nying mama na mano senindo kanyo. Iwinja? Inwa ni mondo yud nyathini. To anwa ni mondo ana yudo wadwa. Kapo ni wan wabiro makre kamoro achiel mondo wakonyre gimoro amora kae, to wan wanyalo yudo gima wan wadwaro. Jochiendo seduogo kendo. Adwa ni chak kwenu. 3, 2. Nimeget airtime. Airtel Money inakuokolea. Really? Ukiwithdraw chapa kwa Airtel Money agent inakurudishia hiyo transaction fee kama airtime. Asante. Karibu. Airtel Money makes your life kidogo better. Machiegni kendo nyakora mga jwange kidieny mar ariyo mar chenro mar many piny na nyisi ni wadhi twak mano osebedo ka inyo oganda jo Kenya. Koth mapek mosebedo ka chwe pacho kae wadhi ng'iyo kaka inyalo keto arita makare ibedo gi ritruok makare nyakora mga jwang kotenre gi konye kina bende thoth gwenge medo yudo midhiero ok mane gwenge kende to nyaka bombe madongo ka bende koro en wach mokwako Kenya duto. Wadwa twak mondo wang'ie kaka inyalo ng'eyo kaka onjo beni bedo kod ritruok makare nyakora mga jwang. Tire kod wendo na ka Wycliffe Ogongo mabende en jalonyo echego mag ritruok adhi miye thuolo kaka pile na nyiso ni wang'ne wakelo no wenge apok no chopera many piny mondo mi wamedi ya umbap ng'eyo ma wantiere go. Wycliffe machiegni Ramogi TV. Ero kamano Lydia. Sejo pini ng'awa to jakure itimang. Nyinga Wycliffe Otieno Ogongo an jakudumu makabondo Ramba mane kama nywale kama donge this school got rating then bange aduga dhi mbalariany mar Maseno kama na dhia tiegora e kidieny mar environmental science kata gima ji nyalo wacho ni aluora. Bange no endo aduga dhi Kenyatta kama koro nachaka medora kendo yore mag ritruok yore mag kelo ritruok ne jogo manyalo hinyore kar tich kata ka intiere ot kata ka intiere kar tich kamoro amora ma ji nitiere hinyruok nyalo bedo masira nyalo bedo yore mopogore opogore. Koro mano gi dho ngere giluongo ni occupational safety and health. Koro occupational to koro en koro chiegni sana sana gi kar tich kata kama ji tiye. Koro mane gima asebedo ka atimo nyaka ne atiek school higni moko mokalo sani koro gima dhi akora par asebedo ka atiyo gi company moro miluongo ni Fatisa. Fatisa en company ma timo affordable housing. Wagero ute ma ji nyalo ng'iewo ma bichgi ni piny. To sama watimo affordable housing jok ma fund projects mekwa gin jok ma value kata jok ma ohero ni ngima mag ji kik hinyre kata kik kethre. Koro mane miyo nokela kanyido kata na yudo thuolo e company no mondo mi akony kang'iyo projects mwatimo mantiere Kenya, mantiere Rwanda, mantiere Zambia, like that. Kwa bida twak mwa kawuono wasena ka koth medo chwe pacho ka kuonde mopogore opogore oganda ntiere kod midhiero. Iparo ni dipo ni ne oganda kotimo ikruok makare kosang'o momeyo koro midhiero medore kamae kosipawo ni bin sirikal no mbekore matin no ni oganda bedo kod ikruok kose en gino bendo eo kata pach sirikal obiro mopogore quickly. Kon Lydia ingeni koth en gima Nyasaye makelo kendo nyadi mang'eny obiro onyalo biro yo ma kawaida ma ji ong'eyo ma kawaida seche moko bende obiro yo moro ma ji ok noikore ne to samo biro ma ji ok oikore ne doka okelo hinyruok mang'eny kabisa to agona Nyasaye erokamano ni Nyasaye omiyo dhano rieko ma samoro ginyalo koro ka nitiere koth mabiro mang'eny manyalo hinyo dhano kendo jok mantiere kidienyo chiwo siem ne dhano kata ogandawa ni bang' ndalo maromo kama koth biro chwe to biro chwe koth kiwango maromo kama to kendo ginyiso ji ni sama koth biro chwe ne nitiere gik moko monego bed ni oganda watimo
kamora mora ma intie kaluwore gi koth mabiro ni onego bed ni utimo magi. Koro weche gi ok Lydia ok gin gik ma poyowa ng'enyne. Gin gik ma gitimore ndiyo kendo gin wach Nyasaye, lakini Nyasaye bomiyo dhano rieko ma dhano nyalo koro. Ka koro Kenya kar kaendi wan gi kidieny miluongo ni Kenya Meteorological Department kata Kenya Met Department. So magi kidieny mang'iyo kor lwase, ginyalo ng'eyo ni to kor lwase chalo nade, to koth biro gi yo machal nade, to onyalo ketho marom nade. Koro gigi timore. To iyudo ka ng'enyne joluo wacho ga ni ng'ech rito mane giwang'o kwa gi ng'ech. Koro ng'eny ji rito ga ma samoro kata siem no ka sirikal ogolo kata Kenya Met kogolo authority machalo kamano. Ji rito ga ma samoro koth bi ma koth kel kethruok mang'eny kabisa. Koro ka ji chako ywak, useneno gik matimore Nyando, gik matimore kata Garissa, gik masujo kotimore kata Tana River, Lamu. Iyudo ka gin gik ma ok gin gik mopoyowa, lakini dhano rito mana mondo mi onegi wang'gi koro ka gitim gimoro Lydia. Koro mano e challenge ma wan go, lakini nitiere kuonde moko ma kiweyo kit dhano, nitie kuonde moko ma sirikal bende kwa sirikal pok otimo maber. Manyalo konyo ganda maka sirikal nyalo biro matim gigo ende yo makare, to ganda nyalo bedo ni ngima gi oritore ma masira ma mako koro dok chien. Ok wanyal golo gi 100%. Ni nyalo gol masira kata hinyruok matimore kamoro ma ji nitiere. Ok nyal buok ata malo 100. Lakini kapo ni sirikal kod dhano kata nyuola kama ji nitie, ng'ato nyalo timo gima onego bed notimo, wanyalo duoko piny hinyruok mar dhano kata wanyalo duoko piny masira matimore kindwa. Kamano Lydia. Oseneno ka bende kaka seche ma kodh ni chwe, neno ka nitiere oganda mane ok gen ni kodh nyalo hinyogi. Kumoro amora ma ji nitiere, ere paro mowinjo bed ni gibedo gi sama bende koro koth medo chwe matek. Iyudo ka nyaka kare ni nitiere okuta moro manoluar, en kuma ok inyal geno ni koth nyalo hinyo ji. Thoth ji medo paro ga ni nitiere mana kuonde dak ma ji yuto gene piny. To nyaka sani kuonde madongo ma ok par ni nyalo mukore, sa ino mukore Wycliffe. Ere gima owinjo bed ni oganda bedo gi ng'eyo kata ikruok mowinjo bed ni gibedo go sama bende koro kodh ne pod jogo ma be ahero kaka iwacho ni Nyasaye omiyo dhano rieko mar nyiso gi kaka kodh ni nyalo bro medo chwe. Kina bende koro iwacho no bro medo chwe, ere ikruok mowinjo bed ni gibedo godo mar neno ni kata kuonde ma giparo ni kodh ni ok nyal monjo gie, to ponono monjo gi yudo ka giikore makare, gitim nang'o? Mokwongo Lydia, ng'ato ka ng'ato nyaka ng'e ni to dak e alwora machal nade. Sami iseng'eyo ni an adak e alwora machalo kama, nikech koth to biro gi masira mopogore opogore. Koth nyalo biro gi masira mar sienyruok mar got ne jogo modak e wi got gi malo kata modak e geng got. Koth nyalo biro gi oula manyalo chwe kama otimore no endo, kata koth nyalo chwe kama chielo to oula pod biro makel kethruok kama joma piny odake, kama gimiluongo ni flash floods gi dho wagunda. Koro namba achiel ni oganda wa nyaka ng'e ni to an adak kama chalo nade. Adak e wi got, to wi got kama adake ni gin gik mage manyalo timore kaponi koth ochwe mang'eny. To kaponi adak piny, ka koro kwang'iyo ranyisi wantiere kuonde machalo kaka Nyanza kuchichore, wan gi kuonde machalo kaka Kanu, kuonde machalo kaka kata Kobala mwalo piny kuonde jok modak machiegni gi aore madongo, jok modak machiegni gi nembe kaka koro Nam Lolwe, jok modak machiegni gi gode. Nyaka kwong ing'e ni to kama dake ni en kama chalo nade, to gin gik mage manyalo timore. To mana kaka wacho Lydia ni nyadi mang'eny siem to osemiwa. Kiseng'e ni kamidake sana kuonde mipuyo chele kaka koro wang'iyo kaka Nyakach Wasare, king'iyo Nyakach Wasare nitiere kaka Gotong gi Bad Nyando. Kendo kichake dhi Kano be gibe gi Gotong gi Nyando. Gigi osebedo katimore makata onyuol gi kuonde gi. Ng'eny gi onyuol gi kuonde gi endi to ging'eyo ni gik ma gitimo ndalo ma koth chwe. Higa manyokalo makoro chakre dwe mar 11 dwe mar 12 jo Kenya Met inche wacho ni nitiere El Nino manche biro. Nyade mang'eny ji nowinjo weche gi to iyudo ka girito mondo mi gine. Koro gima jowa nyalo timo manyalo wacho ni mokwongo ni onego bed ni gikawo siem ma sirikal chiwo, onego bed ni gikawo gi okang' mamalo
mondo mi gichak kapo ni sirkal onyisogi mondo mi giwuogi wakwayo oganda wa ni mondo mi wawuog kapo ni sirkal onyiso mondo wawuog wadhi uru kama ni malo kata wadhi uru nitiere kuonde moko mag sirkende mag gweng' oloso machalo miluongo kaka rescue centers konyis ji ni ji odhi kuno kendo kapok koth ochwe kata kapok oula cha ogik onego bed ni jowa kawo kan moloyo rito ma oula bi ma koth bi ma yamo bi ma keth gigewa koro ka wachako ni koro watim nang'o sama koro mano timore koro ing'eni kata sirkal koro gik kama koro kata sirkal weche ng'eny ma ok ginyal konyowa e okang' mane ginyalo konyowa kapo ni ne ji owuok chon kane gigi pok otimore. Mano namba achiel. Namba ariyo, namba adek, kech mano namba achiel akwacho ni nyaka kuong ing'e ni tidak kama chalo nade mondo mi koro pachi koro tiyo ni kama dake ni en kama ng'eni kar ka en kama masira nyalo yuda. Namba ariyo, nyaka iwinj duol sirkal kogol siem mondo mi imbende ikonyri ka sirkal be temo konyi. Namba adek, nitie gik moko monego bed ni watimo wan wawegi nikech oula ma koro wawuoye sani ni ok otimre e gweng' kende Lydia. Oula timore nyaka e town kuonde mwadake giendi to nitiere gik moko mana wacho ni kata sirkal bende osenyosore gimbe pok gisetimo gik monego bed ni konyo jopiny. Iyudo ka sana sana Nairobi koro kwa chiwo ranyisi oula matimore Nairobi timore nikech takataka opong'o odundu matero pi mar takataka. Wan wawegi wagolo takataka to wawito mtaro wan wawegi ok wang'eyo ni to gik mwatimogi dong gigi madhi to chak dino mtaro matero pi koro sama koro koth chwe chande iyudo ka koro koth ok nyal ringe mtaro yo maber nikech mtaro ma sirkal oloso mabe ng'eny gi Lydia nolos higni mang'eny sana. In fact king'iyo mos Nairobi kar kaendi master plan mitigo Nairobi ka en mar higni mang'eny sana to pok sirkal oyawo yore giendi oyawo odundu mag takataka gi mondo gibed maduong' manyalo ting'o pi mang'eny lakini king'iyo ute oseger mang'eny oganda be medore koro iyudo ka kuonde mane lum otie be sani endi ogolam koro iyudo ka pi sama pi ochwe chande sama koth ochwe nitie gimiluongo ni surface runoff sama koth ochwe chande pi ok dhi piny Lydia pi ringo sama pi ringo giyudo kama gidonje koro iyudo ka pi nyaka lu mana mtaro molos chande koro ka mitaro go kapod gitindo kichon nolos kichon kane pod oganda ji ne tin sani ji omedore alafu kuonde ma collect pi kuonde mag maber kusanya pi be osebedo mang'eny koro sani koro pi ng'eny odundu tin matero pi to be odundu gi be gidinore ma wan wawegi wan emodino odundu gi endi ka wakawo takataka to wadiro koro nyaka wan bende wang'e ni gi moro amora action ma wan watimo bende biro kendo chako dugo affect wan kaka oganda. Koro wan be nyaka watim mano nyaka wang'e ni waketo alworawa bedo maler ok walil alworawa. Namba adek ma to koro dhi ne kamoro amora town namba ang'wen dhi ne town nyaka jok modak e gweng' ji onego pidh yien Lydia. Gimiyo ji onego pidh yien nikech namba achiel yien konyo mondo mi jowa mondo mi lo nyalo ywayo pi mondo pi odonj e lo kama yien onge iyudo ka ji wuotho lo tek sama koth ochwe pi ringa pi madonjo piny onge koro kopidh yien konyo kabisa kuonde mine chalo kaka pap ibedo ka kuonde ma sana ma oula tere ji Lydia ka koro kuonde ma Garissa iyudo ka tree cover kata yien mopidhi tin saidi koro mano nyisi ni jowa onego beni kawo pidho yien kaka wach maduong' kabisa e ogandawa. Sani kidhi Nyanza iyudo ka ng'eny jowa sani chako pidho yien kendo amor sana gima ne Ramogi chako timo piny Nyanza ka koro ne gi partner gi jogweng' mondo mi gipidh yien. Mano gima onego bed ni jowa timo mondo mi wakony puothewa kik oula dhigo. To namba ariyo kwa pidho yien to koro pi sama koth chwe chande pi koro donjo ang'owa donjo e lo koro surface runoff pi moro maringa e wi malo macho koro bedo matin. Namba abich wan bende onego bed ni ji ok onego bed ni gedo e dinga aora. Iwacho ni seyo ogwang' tiseyo gweno be Lydia nikech ji ogedo nyaka tie aora ma kasapon sama pi omwomore matin kata pi omedore matin tiyudo ka koro jok mogedo e tie aora ka gin kuonge yudo masira mokwongo tik. Sirikal wacho pile nitie gimiluongo ni riparian land
mano koro puodho machiegni gi gaora kata machiegni gi nam. Sirkal wacho piny ni onego bed kuonde go onego bed ni ji gede Lydia. To jowo mang'eny nikech tok teko samoro wanya wacho ni en dhier e Uganda wa. Lakini ng'enyne Lydia en tok teko. Iyudo ka jowa dwano gede tie aora. Jowa gede tie aora lakini adieri mantiere bende ni sani bende nikech koro Uganda omedore, iyudo koro lope koro tin. Kuonde mane ji ok gede chon sani Lydia ji ogedo nyaka dhi aora. Lakini pod onge ok wanyalo wacho ni puothe tin emiyo ji gede aora. Pod kata ka puodho tin marom nade pod inyalo weyo kata mita 20 maka poni koth ochwe kaka koro oula ma wacho ni koth ochwe town to inda ndora tiromo gi koth oula kamol iluongo ni flash flood. Sami gedo mabor gi kama pi nitiere ka pod nitiere flash flood tin koro at least in gi time menyalo timo ng'owa inyalo reso go ngimani inyalo reso go odi inyalo reso nyithindi gi gik moko duto te manie odi. Lakini kigede ti aora tik ionge thuolo Lydia mar reso ngimani, ionge thuolo kata mar konyo gigi. Sama koth ochwe kaka na wacho ni nitiere koth miluongo ni flash flood. En koth ma ochwe wi got to oula mabiro. Nyare mang'eny flash floods gi bende we ne uga Lydia. Kabisa. Kech ng'ato bedo ni ok gen ni odhi biro. Ng'ato ok gen ni obiro. Ng'ato ok gen nikech en koth mochwe kamachielo to oula mobiro. Koro iyudo ka obuogi lakini obuya koro pi osebedo mang'eny to nikech ing'e ni koth ting'e luwo mana nikech ing'e ni pi ting'e luwo mana kama nitie opara. Koro sama obiro gi pi sama obiro gi aorano koro koyudo kama koro genga aora koro en kama iwacho ni kama opimore pi kala chako kelo masira yore mang'eny. Waduok chien matin nitiere kama ne wacho ni bombe madongo kaka Nairobi wasaneno ka ne nitiere midhiero mano keli koth mano chwe chieng' Jumapil kuonde machalo Mukuru kwa Ruben gin kuonde ma bende koro ok dagre ok kalre okethore nikech pi ma bende koro no obedo kuondego. Diped ni isayo tend county koso telo mora ma osebede boma nyaka ne chak aero kaka iwacho ni chon ne ji tin kaito bende taka ne bedo matin. Uganda ne mawito taka ne tin omiyo koro ne onge tabu ahinya ne onge ng'eny mar taka ma bende koro dino odundu ma bende owinjo bed ni pi kadhogo. Dipo ni telo ose felo Uganda kendo serem chopo gimowinjo bed ni gitimo ne Uganda mar keto ritruok makare. Mano adier telo to oserem mang'eny e yore mang'eny kabisa. Kata mana kana wacho ni seyo ogwang' tiseyo gweno bende. Nitiere kuonde moko ma nyaka sirkal bende. Nikech namba 1 kuonde machalo kaka Kibira kata Lower Karen. Kuonde machalo kaka Mukuru kwa Njenga, Mukuru kwa Ruben. Gi kuonde ma king'iyo mos namba 1 onge yo maler mar rito takataka. Mano namba 1. Gina kuonde go ene ka kidhi kuonde machalo kaka koro kama wantiere ni endi Lavington. Ibedo ka nitiere kaka takataka jok mogero estate mogero udi giloso yore moko miting ikwanyo takataka titero kuma chielo. To kidhi kuonde machalo kaka koro Mukuru kwa Ruben. Namba 1 ji ng'eny kabisa makata siwa system kata udundu matero takataka ni be onge. Koro iyudo ka sirkal pok obiro gi yo mar loso odundu maber manyalo tero pi. Pok gigero kata mtaro kuondego kata mtaro matero pi onge Lydia. Kuondegi endi iyudo ka kata mtaro matero minyaga matero takataka be onge. Alafu ng'eny nikech bende gin kuonde mane piny iyudo ka ji gedo kamoro amora. Koro shida manitiere ni sirkal pok oketo policy maber maginyalo ng'iyogo ni to kage wacho ni ji ok onego bed ni gede tie aora to be giluwo wechegi ma ng'ata mogede tie aora imiyo gi notice mondo mi giwuogi. Mano namba 1. Namba 2 gin kaka sirkal ang'o ma gisetimo mondo miyo gikony drainage kata opara matero pi. Ang'o ma gisetimo mano iyudo ka tin sana nitiere of course ok dwa wach ni sirkal ong'i matimo 100%. Nitiere kuonde moko ma gisetimo timo lakini kaluwore gi dhano namba mar dhano manitiere kuonde gi Lydia kuonde minene wachogo oting'o
millions of people. Dhano mang'eny, dhano malich kabisa. To yudo ka dhano gi te onge system oketi mar tero takataka. Koro sama koro koth chwe mang'eny nyaka masira bedi lidi. Koro mage kuonde mondo bende sirikal timo, sirikal onego beni koro kidhi ka kuonde machalo kaka koro Kano. Kobala gini ma nyaneno ka inaneno news ka ji ywa kabisa. Sirikal onego beni bende biro gi yore mag puonjo jopiny. Ukang'eyo ni mano be bedo katimore. Of course gitimo gi kalore maybe moko gilande e radio, moko gilande TV, lakini e gweng' be nitiere reach moro ma iyudo ka through kokalo kuom jotend piny mag gweng' machalo kaka chief gi jodonge. Be seket system moro ma ipuonjo ji, especially jogo modak kuonde mang'eny gi oula giendi. Gipuonjo ji ni kech ng'eny ji iyudo ka ji kata mondiko ni ji lal nikech ji onge koso ng'eyo. Koro nitie jok malal nikech ok ging'eyo. Koro nego bende sirikal be puonjo ji. Koro sirikal pok otimo mano, kata ka gisetimo mano to gitime mana e mtandao, kata gitime e TV gi radio mabe samoro ji te ok winji. Koro aneno ni sirikal onego bende dhi e gweng' kabisa mondo mi okony ji, opuonj ji onego pidh yien. Sirikal onego bende loso dam ka koro kuonde machalo kaka Kano, Nyakach gini. Mago kuonde ma ka kuonde sirikal loso dams manyalo ka pi oa malo, pi kobiro to donje dams giendi. Pira koro o regulate, koro inyalo ng'ini to pi kosedonje dam koro marom nade minyalo gol mondo mi odonje ang'owa, odonje aora koro dhi e nam. To Wycliffe, ywak mar Kano gi kuonde ma bende oula thoro monjo kendo hinyo oganda kendo kelo kethruok gi midhiero. Ok en mokwongo kendo en gima osebedo katimore kinde ka kinde. Iparo ni sirikal kunyo yawo de tam sirikal kaka iwachono. Nikech paro moro bende aneno kachiel kuom jowa kae gol ni nyalo bedo ni nitie jomoko machiemo e hinyruok mar jok modak kuonde mopie. Dibed ni nitiere wach moro, adier moro matin e kanyo Wycliffe. Joma nyalo chiemo be nyalo bedo nikech Lydia wasewinjo weche mang'eny kata dam michino bende loso kilo miso idan mondo bende timore mondo bende loso kinde area makoro manyalo konyo area machalo kaka Mbegi ni Kano and so on and so forth. To iyudo ka en project manochakore chon Lydia. To pok project ni rumo. Mondo mi koro kete mokoro waneno ni koro nitie dam maber moketi moselosi moru maber manyalo konyo pi sama pi obiro malo to donje dani koro pi koro ok hinyo oganda. Koro nitiere mano bende nitiere. Of course ok wanyalo wacho ni ng'ane nikech samoro onge evidence ni ng'ane motimo kamano. Lakini mago gik manitiere nikech nitiere be jok machiemo gi weche ma hinyo piny. Ti jok mandiko proposal gitero ne donors koth kabiro gima kamano chak timore. Iyudo ka samoro kara jomoko makelo proposal mag gero ohinga kata dikes. Magi gik ma ji osetimo Lydia igni. Mano miyo koro an kaka nene nikech magi gik mosebedo ka timore Lydia to ok en gima poyo ji kuma dieri manitie weche gi opoji. Ng'ato ng'eyo ni en jowadar iyudo ka ndalo ma koth chwe odar oduogo malo ka koth rumo ne oringo dok. Koro an gima aneno jowa onego puonj Lydia, onego puonjo mondo mi ritruok margi onego bende chakore kodgi giwuon gin giwegi. Nikech sirikal biro timo margi kawaida lakini siasa be ng'eny. To ng'ato be nyalo wacho ni samoro kuma giringo gidok no mano e dalagi gima inyalo timo onge kumoro moro ma ginyalo ringo gidhiye mano e kuma ne giseng'eyo ni gidakie. Jok ma nyalo kony nade? Koro kamano wacho ni koro jok ji ailago koro gin weche mana wacho kane. Namba achiel ji opidh yien kabisa. Namba ariyo kata kigedo kaponi puothi ogik e dho aora weye nafas moro matin. Ma kata kaponi ohala biro tinyalo konyi in gi thuolo mar yudo konyruok Lydia. Namba adek mabe awacho kendo wan wawegi nyalo loso kata opara. Inyalo loso opara ni moro matin. Kata inyalo goyo ndiri mari moro matin. King'eyo ni koro mane puodho kendo mane kwaru weni. Koro oganda nyalo biro kaka jok modak kanyakla. Jok modak kanyakla. To ginyalo keto para. Ma ging'eyo ni kaponi pi jamuomo gi kama chalo kama.
to gina giwegi oganda giwegi bebe kanya cheto giloso para margi kata giloso ndiri ma para mapoko biro ne jok modak kuonde Wycliffe fosango matimore samoro biro ema ni koro kanya achiel moro ma ji onego bed ni wuoyo e dhok achiel chande ema osebedo ka onge to mane miya wacho ni kaber to onego bed ni sirikal owek wuoyo TV kod radio though the truth adier manitie ni wuoyo TV kod gi radio to konyo sirikal mondo chop kamoro amora lakini onego bed ni gidhi giwegi gidhi ginyono piny koro king'iyo gima timore ing'eni kech bingine osehinyowa jowa sana nija Kobala gima jotimore Kobala dhano kunyo kuoyo ma ero ka ng'ato kunya kuoyo ma otodong kochunga chunga kama koro sama koro mano timore ka koro koth biro koth ochwe matek pi ok nyal dhi kod ka luora mar od nendo en na pi ma koro pi medora meda ma koro ido ka koro tiene ni jowa pok opuonj maber sirikal onego donje ogweng gi puonj jowa ma chief bedo gi baraza ipuonjo jowa sana e area kuonde manitiere gi shida mar oula chief koro kaw tich kamare mondo konyo jowa nikech ng'eny jowa en ni gionge kod ng'eyo kech mondo mi ng'ato us kuoyo ma ode madong kochung ng'ani onego bed ni konyo to bong'eyo ni sama koro uso kuoyo ma ode odong kochung ong'eyo ni to namba achiel ka koth ochwe pi biro dhi ng'ani ben gi kama onyalo ringo dhiye ka koro koth ochwe mang'eny koro ng'eny gido ka jowa timo moko gitimo gi teko to ng'eny gi be gitimo kuom kia koro nego konjo koro pogo bedo matek mondo ing'eni ng'ani to timo kokia to ng'ani bende wiye matek koro sama koro ipuonjo ji cha Lydia koro yudo ka koro imiyo ga ji forum ma ng'ato koro wacho ni ng'ani wache ang'o moneno karuka ng'ani wache ang'o moneno karuka to sama ji wuoyo cha to ng'at mochung facilitator cha koro winjo kaka ji wuoyo to biro ng'eyo ni jogi to timo gima ging'eyo kata jogi gin gitimo gima gikia tiyudo ka koro jok osewuoyo koro ikonyogi kaluwore ka giloso koro onego bed ni ibedo gi programs mar puonjo ji ok ang'eyo ni mano osetimore podi ng'ato nowacho Wycliffe ni jaluo ok nyal faulu bedo kanyakla giteo matin to gisekere nikech ji te ong'eyo onge ng'ama oyie bedo piny ni anta onge kod ng'eyo yie ipuonja mondo abed kod ng'eyo iluongo ni kipuonj mago be timore lakini ing'e ni shida to nyalo kelo ji kanyaka nitiere sama koro kata nok winjru wadu to wasigu komonji to koro uriwore ugo wasigu kusetigo wasigu koka udogo fwenye ni karo kuinjuga koro sama masira obiro machalo kama ni to nego beni jikelo wigi kanyachiel nikech sama gima koro kotim gima ber mar konyo Uganda to en gima ber koro king'e ne ng'ane ok awinjre go king'e ne ng'ane ok awinjre nikech sama koro dwa timo ng'ato chung kar kende koro sama ka shida obiro to mako ute koro mano nyaka walokre wan kaka oganda onagi adwa kendo koro wago ndamo wadhi kuonde man oganda osedar odhi kuonde miluongo ni camps kata kuonde ma giyude resruok mabor gi miechgi bori kuonde ma gisebedo ka gidakie pile ka pile tiyudo ka gichokore kae kata kamano bende pod nitie midhiero yudo ka mokwongo gichope tuoche biro kendo bedo mayot mondo tuoche gi okere kendo oganda gi nikech number 1 gionge kod ikruok makare kendo machielo bende yudo ka gionge kod kaka ginyalo rito ler nitie kata kuonde ma pi odari okeli kama konyoruwe kata kamano pi no pod onge munyalo tiyo godo pi maler munyalo tiyo godo makare wuoyo oganda mantiere kuonde mag jot Wycliffe kaka owinjo bed ni gibedo kod arita seche bende koro gin e iye kamano onego gibedo gi ngima makare koro yudo ka sirikal kokalore kuom jok miluongo ni auxiliary support system machalo kaka Red Cross yudo ka giloso kuonde machalo kaka kuonde resruok kata rescue centers gi dhonagi koro yudo ka kuonde ma nitiere mohula ng'enye sama koth bede sama gigo timore ng'eny ji gi sirikal tiyo ga gimiluongo ni knee-jerk reaction ora reactionary approach ni gimoro setimore koro nyaka wang'e ni timo nang'o koro sama koro oula koro osebet mang'eny Tana River ji koro dar yudo koro nitiere kidienje mag support system kata jok makonyo sirikal
e jok ma inyore humanitarian grounds. Ko iyudo ka olos kuonde machalo ka kuonde mag resruok mag dhano, jogo modar. Kuonde gi nyalo bedo sikunde, ginyalo bedo kata dispensary, to gimbe gin mag challenges kata gwenyruok mag giwegi. Nikech namba achiel, sama kodi golo ji e gweng' ikelo kanya achiel, shida moko nyaka bedi Lydia. Nikech kore kawo ji keto kamoro kanya achiel, kore jogi endi namba achiel, jogi dwaro chiemo, jogi dwaro nget monego bed ni ginindogo, jogi endi dwaro pi monego bed ni gimodho kata ma giluokorego kata ma giluokogo lepgi, jogi dwaro nyaka rita kwe. Nikech koro nitiere jok matimo maundu ma kagiseneno ka koro ji biro kanya achiel, koro ginyalo kawo kata okang' kata mag bambo ji kata mag timo timbe mag jore mang'eny matimore. Koro golo ji sama ji koro osewuok kuonde mane gidake, gibiro koro gidak rescue centers kata kuonde mag konyruok. Red Cross nigi kidienje mopogore opogore. Ema ni pok giro support madwarore, lakini king'iyo Red Cross department kidienje mag Red Cross kuonde ma giloso mag resruok gwendo. Nitiere jok mochung' ne pi, sanitation, nitiere jok mochung' ne supply, nitiere jok mochung' ne security, nitiere jok mochung' ne kidienje mopogore opogore. Nyaka jok mochung' ne kaka inyalo distribute, kaka inyalo pog chiemo, kata kaka inyalo raise funds, inyalo yud pesa mikonyogo jogi endi. Lakini nyadi mang'eny iyudo ka samoro gik kama koro nyaka Red Cross gimbe gine koro bembo gi Lydia. Koro sirikande mag county kata mag gwenge onego bed ni biro to riwore gi Red Cross to gi jogo wegi mana jogweng' to moneno ka dhano sandore nyalo biro ma gimbe gikel kony. Ng'ato nyalo kelo nanga, ng'ato nyalo kelo nget, ng'ato nyalo kata solo pesa ne wuon, lakini sirikal mar county onego konyre gi Red Cross kabisa mondo ging'e ni kamoro amora ma nitiere kar resruok kata rescue center ging'eyo. Namba achiel, chief osemiyogi wach ni ji maromo dhano 300 nitiere skul Opanga kata skul Owero kata skul Kogwala ka chiwo ranyisi. Koro iyudo ka kony moro amora madhi kuonde gi endi en luwore ni to ji edi mantiere kuonde gwendo, to gibedo gi jok ma bende konyo ng'eyo ni gitimo needs assessment. Gidhi kuonde chande, giwuoyo gi jogo endo, jok mane kanyo endo, ging'iyo ni sida mar gen mag kopogore gi ma wang'eyo ni gidwaro pi. Nikech jogi nitiere nyaka moko ma koro dwaro nyaka jok ma loso kodgi kaka counselors. Nikech jogi koro biro kanya achiel, ji koro kibaji ogoyo, so nitiere ni sirikal kelo nyaka counselors, jok manyalo wuoyo gi ji mondo nyisgi ni gima ukale ni en gima timore mana matin, lakini ka weche osedhi maber to koro ji biro timo ang'o iyudo kaka ikonyo. Sirikal bonego kony ka nitiere kuonde ma ginyalo tere ji. Ero kaka iwacho kamano nikech iyudo ka kuonde gi oganda gi nitiere ka, lakini seche ma bende korego kodgi mbaka ahinya gi jofwambo giwacho ni nyaka ne gidonj kuondego samoro onge kata sirikal moro amora bed mar county kata malo kata jotelo mosechopo kacha mondo ng'iye chal margi. Mago timore Lydia. Iyudo ka ok dang' awach ni sirikal ni bende gini obembo. Taparo ni onge mana system kata structure kata yo maber, nikech gini chalo gima wene Red Cross kendgi. To Red Cross gini ok en gini mar sirikal, to ok en NGO kata king'iyo mos. Gina systems mag support government, mag support sirikal e konyo jok makale yore matek. Lakini nitiere other agencies mag disaster kata mag yore mag maricho kaka mag masira gendi mondo bed ni tiyo kanya achiel gi Red Cross. Agencies mag sirikal tiyo kanya achiel gi Red Cross mondo mi ging'e, nikech gima timore Lydia, iyudo ka ng'eny kuonde mag rescue centers kata kuonde mag resruok gendi iyudo kata ka sirikal ok en gina di, nikech waonge structure mawacho ni kano ombei dhano, nikech sani Red Cross nyo golo numbers dhano manyo bedo misplaced, manyo bedo displaced. Giwacho numbers, iduka numbers siko lokore. Samoro en 15,000, samoro dhi nyaka 20,000. Ji report mopogore opogore. Manyiso ni gionge number ma exact. Ni to magi jok ji te exact na mag jok motimore nade, jok moulo golo kuonde ma
ne gidake. Kan sirkal nyalo bedo gi system magi nyalo register ji. To register no kosetieki ti yore ne sirkande mag gwenge to tere kama onego winjore. Koro sirkal bedo gi information kata bedo gi wach malongo ni magi karom ji ma moula ogolo kuonde mane gidake to magi e gik gidwaro. Nikech nitie jomoko ma ulo ketho nyaka utegi. Makata sama ne giwuok no gitiyo kata mattress o gitiyo kata onget. Koro onego bed ni sirkal bedo gi information machalo kamago endo mondo mi gikony dhano e yo mowinjore. Lakini ka sirkal onge wach gi onge information, koro mayudo koro kuonde moko nitie rescue center kamoro jogo nino mana kech godiochieng' giwuok gidhi go tong'o mondo ka giduog giyud chiemo. Koro ema ni sirkal system no pok obedo maber ma ginyalo ng'eyo ni to sikunde rescue centers gin adi to ji adi madwaro konyruok kamano Lydia. Atere nyake alwora ma Namdolo bende waseno ka jolupo osebedo gi ywak sani kimo mar pi dhi ka medore kendo mano oseketo kuonde mipime rech kuonde makata ka gigowo to gidoko ma gigowe gikete rech ne wero bende sani osenimo. Ere ikruok monje bed ni jolupo gi jogo matimo ohala e alwora ma Namdolo bedo gi kinde bende koro koth medore pacho kae Cliff. Koro ne jok ma lupo mantie dho nam namba achiel gimotimore maber kaka ndalo medo sudo kata ndalo medo ni rieko medore Lydia kendo wach medo chopo ni ji chon kabisa kata kapok in iwuon ifwenyo mane miyo nitie jok makoro wach Lydia jomet kata jok mang'iyo weche mag kor lwasi ginyalo ka gitiyo gi mashine ma gin go ginyalo ng'iyo ni kama kendo ginyiso ni nam osechako timore nade, nam osechako kuot. Koro ne jok matiyo dho nam wabedu jok ma namba achiel kwa winjo wach mokor gi jo kor lwasi. Wachakuru bedo kod yore mag bedo jok motang'. Lydia gimoro amora mitimo ka ok itang' to gino nyalo mana hinyi. Wan kaka jok mang'iyo weche mag hinyruok kar tich wawacho ni kapok itimo gimoro ka isedonjo kar tich kuong ing'e ni to kama tiyeni ka koro studio ka Lydia gima na kuong atimo kana donjo kar ka ng'iyo ni kaponi mach owuok ere kama nyarimo ka dhiye. Koro kata jok matiyo jok malupo sama koro weche gi osechako kornegi monyisgi ni koro nam osechako kuot. Koro jowa onego bed ni bedo gi kisungu wacho ni dongera ni alternative. Ni kopogore gi lupo ginang'o gin mwanyalo timo manyalo kelo nwa chiemo kata manyalo kelo nwa income kata gigo mwanyalo kata pesa. Koro onego bed ni ok waketa pacho e lupo cha nikech kwa keto pacho e lupo kende koro keto wa e okang' moro ma koro onge Lydia gimo nyalo timo onge. Kata koth chwe wacho ni kam rain kan sunshine koda koth chwe koda chieng' rieny nyaka watim mana giro cha makata ola lich makata piopo nyaka wayude yore moko ma wambe wacho ni kaponi nitie ndalo moko ma koth oriembo ji to dong nitie puotho moko monyalo puro nitie ohala moko monyalo timo to kwang'iyo ing'e ni sama ing'iyo gimoro achiel Lydia kanyo ma pachi nitie makata piny chido kanyo ma nyaka idhiye. Koro jowa nyaka wayaw pachwa. To namba achiel mana wacho ni nyaka wawinj duond jok makoro weche mag kor lwasi mondo mi wakony jowa wakonyre wawegi mondo mi wabed kwa dhi mbele e gik moko duto motimo. Ara wacho ni wabed mawinjo koro mag kor lwasi ndalo mokano kara jotelo nodwa bedo gi ng'ikruok kane dhogi opusore gitemo kwero gima bende nosekor gi jogo mong'eyo. Biparo ni piny Kenya adieri wan gi it mar winjo koso pile wayweyo kendo wakalo gigo ma jok monjo bed ni ng'ado nwa rieko nyisowa. Lydia nitiere ano penyo maber nitiere ing'eni bedo jatelo tema ni Nyasaye omi thuolo dhano bo mi thuolo mondo ibed jatelo lakini kido mar dhano mar puuza kata mar konyisi wach moro to kene ka wach no lich to pod nitiere mana yo nyaka e jotelo mano to pod ok oweyo ng'ato telo to koro en mana kamoro moketie ji ogoni kura mondo mi bed kanyo to kido mar dhano to pod nyalo dhi gi ng'ato kuonde machalo kamano. Gima nyalo kelo pogruok kuom dhano en mana ng'eyo. Nitiere jatelo
manyalo wacho ni onyalo chung kendo wacho ne oganda ma ji ochung ni ing'eni yien okel koth to en ng'ama jatelo tiende ni onyalo bedo jatelo lakini pod onge rieko mar ng'eyo ni to gima wacho ni endi ben gima dier. Koro leader mano nyalo timore iyudo ka samoro be jowa montiere telo pod wana gi kito moro mar warito mondo wane kata jatelo to pod rito mondo mi ne gima timore koro ka mondo mi koro wambi wabi mondo wakony. Koro onego waginene onego wapuonjere gi pinje mamoko. Lydia se temo timo tije moko kata Kigali Rwanda. Iyudo ka sirikal oloso barabara olose maber moketi nyaka opara matero pi miluongo ni drain. To gisumo wach ni endi kuom pinje mamoko. Koro ka nitie telo maber manyalo ng'iyo gik matimore e pinje mamoko to gimbe gisumo to gibiro gikelo to gimbe giwacho ni gin gik mabeyo manyalo konyo ogandawa. Sirikal nyalo timo mano nikech gin kod pesa gin kod machine ma ginyalo timo mano rieko be gin go nikech rieko to ka gidwaro to ginyalo mana dhi to gihaya jogo manigi rieko manyalo miyogi yore mag loso barabara yo maber, yore mag loso dam, yore mag loso para, yore mag loso hinga machalo kaka dikes kuonde ma pi timore. Koro telo to en telo Lydia. Lakini rieko mar ng'eyo gima onego bed ni timo to koro sirikal nyalo kata ndiko jogo makoro riek. Iyudo kata ka sani nitie jatend piny nitie jogo motiyogo ma miye rieko kaluwore gi kaka piny dhi and so on and so forth. Koro sirikal onego bed ni koro weyo experts jogo mani kod ng'eyo kata mani kod lony e yore mag ohula kata yore mag kor lwasi ng'ato ka ng'ato tije Lydia. Ka jomet kata jokor lwasi jok makoro weche mag kor lwasi wacho wach moro onego sirikal ka weche goendo e yo magingino kabisa nikech nwaneno kane nowachnwa ni koth biro chwe kabisa to sirikal wacho kama jomet wacho kama ing'eno gika moko ne gidwa bago nyaka jometeorological department magembe gichak gichiwo ne gik samoro ma gichak gichiwo wach modwa gwenyore matin nikech nitiere kaka sirikal bene wuoyo. Koro ka sirikal nyalo weyo ng'ato ka ng'ato tije ng'amolony e gimotimo ko chiwo wach moro kata kokoro wach moro nego bed sirikal luwo mondo mi jopiny okonyre Lydia. En to kambe en geno mara pro medo dhi go mbele Wycliffe nikech sa nyakoram ga jong mano kanyane Wycliffe Ogongo manjalony mara lwora kod ritruok iwinjo gi iti waduto watemo mondo warita lwora wapidhi en kendo wabeda kiche sigembe de koro koth medo go thoth gwenge ma pacho kae kabende jokoro mar kolwasi wacho ni kodni bro medo nyakoram ga jong midiero sebedo kanene thoth gwenge omiyo beda kicha kumora mora ma intiere wasebedo gi twak ma kamano kendo waduok kendo gi chendo maro yimore sadeke wange nyinga Lydia okay horichi masane.